Jwang' ayore kendo machiegni wantiere kae wadhi nyime kod chenro mar upiny ahinya weche mag gazet. Kaka pile ok watime kenda ka wantiere kae gazet ma kawuono watime ka kod jafwambo wadwa Eric Okeyo Kizito wuok tich ka wuok tich saa 12 osekalo dakika 39. Eric Okeyo Kizito yawore kendo machiegni. Oyawore nya Cleophas. Inade? An makare kendo aduoko erokamano ne Nyasaye momiyo okinyi ma sani. En okinyi ma jaber. Kendo Cleophas tiga ngero moro ma jaluo wacho ni kipuonji liech onyono. Koro ngerono wawewe gi kanyo wabiro tugo tiende mbele kanyo ero. Aya, erokamano ahinya. Weekend mari obedo maber? Weekend obedo maber. To kaluwore kod weche mag adhula gi to ok nober ahinya. Emoko mori jahera mar Man U, ija Gor Mahia. Obedo, obedo malit ahinya. Donge? Obedo malit to kata kamano, ni owetewa ma Chelsea bende noyudo ka tek. Koro chalre to romre. Ay, in kichako pimore gi jo Chelsea to koro iketho gi. Wacho ni pimore gi ng'ama oselwar e lowo, ng'ama osedhi. Aya, kata kamano, wantiere puoch gi pak ne Liverpool kuom goyo Chelsea gol 1-0. Mano e tuke mag Carabao final mano obagi otieno manyoro. Wacho ni kanyo bende wadhi bedo kwarango gi matut e wechegi mag nonro mar gazet kaachiel kod nonro mag weche mag tuke madhi biro e kinde mabiro mbele kae. Koro sani nyakora Ramogi Jwang' warangane ite mokwongo gazet mar Daily Nation kae ma wachak godo. Iwinjo kanyo Eric Okeyo Kizito ka chako weche katieko weche manyien kanyo nolero kanyo gik mantie e gazet kendo mae wach mantie ka counties monego bed ni timo godo ohala e yo makare. Oket map ka kendo opoge kanyo nitie jogo man gi kwan mamalo ing'e ni nitie kwan gi mineno ka jok man gi atamalo 100 chudo magi osechalo nade. Wachore ka koro osepangi kineno counties ma rach ahinya e weche gi mag chudo kata mag chulo jok ma osetimo negi tich gin gik magi. Kae mantiere gope mathoth ma counties mamoko nitiere godo. County ma Kiambu, Narok, Nairobi, Kajiado kod Nyandarua otelo. E jogo moko onego bed ni timo godo ohala kata itimo godo ohala kigeno ni iyud chudo mari mapiyo. Ok gichudi. Ka counties machudo ero nitie ka mogoyo atamalo 100 gi wiye. Nitie county ma Siaya, county ma Nyeri, county ma Murang'a, county ma Mandera kod county ma Lamu. Mago e abich mabecho mantiere kar ka. Cleophas Luoch ka koro oketi kaka timo ohala kod counties moko nyalo bedo ni marach ka in ng'ano ma suppliers nikech koro oket kanyo counties go ma osetimo maber e chulo gope ma gin godo kod counties ma bende osetimo marach. Ki ineno kanyo Cleophas wacho ni kuom gope maromo bilion 49 mano kanong'i kanyo dwe mar ang'wen tarik 17 higa mar 2023 gope manitie maromo bilion 49, bilion 24 kende ema counties gi osechulo. Koro kirango kanyo, ket county mar Kiambu ni ema rach ahinya gope ma gin godo gisechulo atamalo 4 kende manyiso nang'o jo suppliers kata jogo mamiyogi mwandu mopogore opogore winjo matek. To counties moket kanyo ni timo marach kata counties ma timo godo ohala rach mano koting'o Kiambu, Nairobi, Narok, Kajiado, Nyandarua. Gin counties go miwacho nang'o ni kod mwandu gimewo. Gin counties ma bende kata king'iyo juoko mekgi mag osuru gichoko pesa mathoth, gin kod mwandu. To sama gin kod mwandu ni chulo gope tek, gin kod yani gin kod gope mang'eny mapok gichulo. Koro king'iyo counties moket kanyo nosetimo maber, ineno oket kanyo Nyeri ma osechulo gopegi atamalo 100, manyiso nang'o en counties mosechulo gopege duto. Kanyo kiloyo kod Siaya be ma bende ni kod atamalo 100. Mandera bende ni kod atamalo 100. Koro king'iyo counties gi, gin counties ma onego bed nang'o mago ma pok ochulo gopegi e yo makare ka gin counties ma kod mwandu. Koro penjo nitiere mathoth ni to kara koro dhi bedo nade nikech sama suppliers gi pok ochul kamae giwinjo matek. Gin jogo ma bende nitie kod bills monego bed ni gichulo, gitero nyithindo skul yore gi mopogore opogore ka koro pesa gi ok chulgi ka gisechiwo mwandu ne sirikal mag counties bedo nigi matek. Bedo ni matek nikech Cleophas Luoch wasewinjoga weche mopogore opogore ni jogi bedo kod dangni mar paro kaluwore kod koro gikoso omenda, omenda gi ma bende ne giolo gowi e bengi mar mondo mi gichwal godo tije kata giter mwandu ne counties gi. Mano kama entie kanyo koro mondo jwang' in to ineno ni weche mag county gi katimo ohala to gichal nade. Mana mondo mi wakonie bende counties wa ma kaluo timo nade. Omiye pek e ite mar 4 kod ite mar 5. Ang'e ni awa dhi nyime neno anena picha mantie kanyo mondo iber ane kod ng'eyo kaka counties gi opogi e weche gi mag chudo e yo makare. County ma Siaya otelo e counties wa ma kaluo ka thuolo mar 2 county ma Migori biro kanyo ka en gi atamalo 96. Migori chudo maber tok Siaya. Kaeto bang'e yudo kaunti ma Kisumu mantiere kod atamalo 78 mane wechego mag chudo, iwacho mag chulo gopegi. Kaeto bang'e nitiere kaunti ma Homa Bay mabiro kanyo e thuolo mar 4 counties wa ma onagi nitiere e gwenge ma Nyanza. No kanyo nitie kanyo en gi atamalo 54. Nyakwar Ramogi Ajwang' e ite mar 5 kanyo ndike e yo makare. Ka e kaunti ma Kisii nitie kanyo kod atamalo 62. Ang'e ni mano nitiere mbele kaunti ma Homa Bay kaachiel koda ka counties mamoko Nyakwar Ramogi Ajwang' kama gintiere ka ibed ane kod ng'eyo ni gin to gin nade. Kaunti ma Kiambu chudo mana atamalo 4. Mano e kama entie kacha. Nairobi miwacho ka ni ero nitiere piny en atamalo 9. Kaeto bang'e bodo nitie kaunti mano ma West Pokot nitiere atamalo 90 e wechegi mag chudo. En ang'o matimore e counties mamoko? Laikipia atamalo 50. Tineno nitie counties matin mantiere piny ahinya to nitie counties man malo. En ang'o matimore e counties ma opogore opogore? Mano ang' isomane ite mar 4 kod ite mar 5. Mago counties mabecho kata counties maricho mok onego bed ni itimo godo ohala gin mage mana kama gintiere kar kae. Gazet mar Daily Nation, Eric, kawuono omi pek weche mag iwacho ni weche mag siasa kaachiel koda ka magi bende mag neno ni ere kaka itimo ohala e counties mopogore opogore opoge diriyo. Koro ang' wadhi ane mana piny ne kanyo mondo mi ang' wane ni gin weche moko ma mage mantiere kar ka. Jatend piny Kenya bende ne orwako mano jayalo ma bende ne nitiere ka e buore Nairobi. Ang'e ni ang' wayud mano bende omiye pek kanyo e gazet odiochieng' ma kawuono kaka nitiere kar ka wanene kanyo Benny Hinn kane gintiere Nyayo kata kamano ne orwake nyaka e kar jot mare mantiere buore Nairobi kar ka. To koro e ite mar 7 nitie sigana moro madane mondo mwarangi e weche mag siasa kae mantiere wach moro iwacho ni politics dwaro mar ng'ama bro kawo kar Raila Odinga. Nitie sigana mane Chris okelo kae weekend. Iwacho kanyo ni ati siasa ma kaluo koro chomo kanye. Idarange kama chal nade. Nitiere wach ma Daily Nation omiyo pek kar kae. Ang' warange ite mar 7 mondo mi ang' wakone nyakwar Ramogi Jwang' ni nang'o mantiere kar ka. Sigana ondik kod Justus Ochieng' jandiko mar gazedni mar Nation. Kendo gima owacho kar kae, iwacho ni kokuot gi ma mama Aida Odinga nowacho kaka owacho ni ati Raila Odinga osebedo ka wacho ni entiere kod yawuoyi kaachiel koda ka nyige manyalo kawo lemo mare kata kosewuok. Koro penjo mantie ka ni Mbadi bende dong' iromo? Mano penjo mantie. Wacho ni kwani ok iromo. Wacho ni kanye kama chuny baba nitiere. Pogruok ma kama en mane? Ondike kar ka. Raila succession splits his family amid tug of war. En ang'o mantiere kar ka mapek? Lemo mar AUC bende koro chome kar kanyo ka osewacho osebolore pap ni an koro antiere lemo ma kama en gima gombo. Cleophas Oluoch, yamb siasa sani koro kudho mopogore kendo kudho mayore yore obiro bang' ka jatend Azimio Raila Amolo Odinga nyocha olando lek mare mar dwaro lemo mag riwruok pinje Afrika mar AU kanyo. Ma koro iwacho ni ka dipo ni oyudo lemo ma kamae ma koro obedo jakom mar riwruok pinje Afrika gi, siasa mar kaluo dhi bedo nade? Odhi bedo nade nikech iwacho ni ma koro osekelo pogruok mar paro modhi nyaka e familia mare kama nywa winjo kata ka min ode Aida Odinga bende ka koro nitie nyo nitie gwenge mag Homa Bay kocha. Nyo wacho nang'o? Ni Raila ni kod yawuoyi kaachiel kod nyiri motegno to kono Mbadi ibe donge iseyudo tiegruok malong'o koso pok iyudo? Ne mo Aida wacho nang'o? Wachna we mana gi kanyo ni kanyo bende chuny baba nitiere. To bende kwang'iyo higa mokalo chien kacha owadgi Raila Amolo Odinga mano Oburu Odinga bende ne siro ne siro Opiyo Wandayi mano jatend kweth mar jok manok e od bura mamalo kanowacho nang'o ni jotelo dongo kaka obuolo. Koro wacho ni Opiyo Wandayi bende osedongo maber ma koro onge gima nyalo tame bedo jatelo maduong' malo kanyo nikech Kong'iyo jatelo nowach ni en jatelo man otegno manyalo rwako wuoche mar Raila Amolo Odinga. To koro ma osekelo pogruok kanyo bende nitiere jogo ma bende roweri matindo tindo ma bende ineno ni nitie kod oteku ma kare manyalo kawo wuoche mar Raila no giso e tiendgi. Koro penjo nitie kanyo to en ng'a madhi kawo wuoche Raila mar mondo mi oso e tiende to bende onyalo wuotho godo nikech en wuoche Cleophas ma seche moko inyalo soyo e tiendi to ogoyo agoya piny ok inyal wuotho kode malong'o nikech kwang'iyo chia mar Raila gi mbi mare gi wuodhe mar siasa en wuoth mapek. Bende kaka nodonjo e siasa opogre gi seche moko gi mag jogo ma koro iwacho nang'o nitiere kanyo milieko kata seche moko ni nyalo rwako wuoche neno. Koro wabro ng'iyo ni to bro bedo nang'o ka dipo nono ni Raila Amolo Odinga odhi moyudo lemo modwaro mar telo ne pinje mag Afrika gi. Koro siasa nitie kanyo, nitiere jogo bende ma koro iwacho nang'o osebaloga kode ka siro Kenya Kwanza, nwaneno kata jogo mane nitie duond od bura mar ODM mane koro dok kocha. Gin bende nitiere jok moko miwacho kanyo ni koro ngot wang'e ng'iyo ni to lemo ni nyalo bedo nang'o, kata tugo mar siasa nyalo bedo ni ginang'o kaluo ku ka dipono ni Raila koro bedo ni odhi e lemo ma kocha ma koro weche mag siasa gi bet othegre godo matin. Koro ma rakruok mar siasa madhi bedo kanyo nikech iwacho nang'o gini ok chiw kata Raila nok ochiwne nok ochiwne nikech ebe nya paro ka kinde cha wuon gi ne dwaro mar Wamalwa ema nobed e telo mar duond bura mane gintiere to Raila Amolo Odinga nowuok gi thuon mane owuok mane odhi oloso party ne ema noduogo godo mogero mochopo kama entie nyaka sani ni. Koro ng'ato ka ng'ato dhi wuok gi thuon nikech iwacho nang'o nyuok ariyo ok ket e abila achiel kata thuon gweno ariyo ok ted agulu achiel. Koro thuon gweno achiel ema bro wuok ema bro kawo kare kanyo. Aya, nyakoro Mogajwang', mano koro ing'eyo e yo makare ni gin gik mage motenore kod wechegi achiel kachiel. Iwacho ni e wiye kanyo gin gik mage ma pod nitiere. Ite mokwongo kanyo ne nitiere sigana ma bende ne omi pek, mano e wechego mag nyithi sikul. Wadani warang ane ite mar ariyo ka mondo mi wabed ane kod ng'eyo weche mag yiero kos koro chopo. Iwacho ni gisebedo ka gidhi nyime, kata kamano nitiere achiedh nade mago ma opogore opogore monego bed ni nitiere ka kae. Iwacho ni mago wabiro nigo achiel kachiel kanyo koro Mogajwang' e ite no mar ariyo. Mano ka warango agony kata lit ma koro jopuonjre bende koro kadhe gin mage kotenore kod oro kwayo mano ka gintiere kacha e mbui no mano mar eCitizen. Gin gik mage ma otenore kode. Iwacho ni omigi thuolo kendo ochore nyime mar wechego mago mag yiero koso. Wach ni ichore nyime nyaka chieng' ma nyathi ka nyathi, japuonjre ka japuonjre biro chopo kata ma wach ni ooyo. Kos mana dwaro ero aseyiero kendo aseyiere e yo makare kokalo e mbui no mano mara jo KUCCPS mano kama gintiere kar kachiel kachiel ne jata tije margi nitie kanyo mano Agnes Wahome milome mane ochiwo odiochieng' manyoro ne okelo fong'ruok ne jopuonjre mathoth ahinya mane osebedo kacha ka kare chiedh nade. Cleophas Oluoch choro kinde mar oro kwayo kata mar yiero kos no en gima ber kabisa nikech sigana ma wasewinjo kuom nyithindo mopogore opogore mane yiero kos kokadho e portal mar KUCCPS kanyo osebedo gi midhiero ahinya. Osebedo gi midhiero nikech moko bende ne temo yawo to ok yawre, moko temo keto index margi to ok yawre. Ma koro mede kamae koro kelo negi gonyruok kanyo matin nikech sigana moket kani iketo rawera moro wacho kanyo nobedo matek kuom jumba ariyo duto mar mondo mi ne oyier kos mane odhi timo. Kowacho nang'o ne otime gotieno saa ang'wen otieno nyaka saa ochiko ema nopo ka koro ne odhi otime modonjo. To koro wechego mag chudo ma bende koro sani wacho nang'o itime through eCitizen ma opogore gi chon kaka ne chule to odhi e KUCCPS kacha cha to weche dhi mapiyo piyo. Sani koro weche gi nenre kanyo ni gibedo matek, gibedo matek iwacho nang'o nitiere jam. Aparo ni nitie dhungruok kanyo nikech ji nyithindo mang'eny temo mar mondo mi o apply to sama gi apply ni koro gigi dhi kacha mang'eny madhi kelo dhungruok e mbui mar KUCCPS kacha cha ma koro miyo weche gi miyo nyithindo moko chunygi tho, chunygi jony mamoko koro duogo wacho ni awe gini. Koro iyudo ka ji mang'eny ne pok otimo, nyithindo mang'eny ne pok oyiero courses ma momiyo koro nochor thuolo ma kama nyime ma nyaka bichop kinde ma gibiyud report kowuok kuom KUCCPS ni adier nyithindo oseduto te oseyiero course. Koro en gima kare to koro jogo ma bende wuok e gweng' mopogore opogore neno nyadendi moro kanyo miluongo ni mawuok Turkana Wach ni osebedo ne matek, koro be gipenjo nang'o ni koro gin kaka gintie reserve kucho, gini bedo negi matek ni chalo gini koro bedo ni mayot ne jogo mantie e town kaluwore kod weche mag mbui gi. Koro Cleophas, ageno ni weche biro bedo makare kendo nyathi ka nyathi biro yudo course ma odhi timo kaluwore kod dwaro mare kata gino mantie e chuny mar modhi timo. Aya, nyakoro mogi jwang'. Mano bende ka somo kanyo dhi bedane kod ng'eyo. To bende isega wito omenda mari e sako? Kata gik machalo kama e sako kata koro ka intiere tiwito omenda. Ochal nade? Wadhi ane bathe ka, nitiere sigana mano mar obila. Obila owito omenda mathoth ahinya e weche gi mag sako ma bende kirango kar ka ni gin to gin gik mage. Obila gi nitiere e riwruogno mano miluongo ni Police Sacco. Gibedo kanyo ka gigolo omenda maromo siling 600 dwe ka dwe ma bende mago mane oloso kod gazet mar Daily Nation. Omenda ma gibedo ka ne gigolo 600 mane kind higa mar 1991 nyaka higa 1998. Iwacho ni kinde mane gintiere kar kanyo ne gin oganda mathoth ahinya kendo ne chenro mag nyiewo lope. Sani ka ineno ka omenda mosebedo kaka olal, gin weche mage mantiere e wiye ka? Mago manoting'o gedo mag udi, mago ma opogore opogore. Iwacho ni mae kama ne nitiere udi, weche mag udi kata housing estate mane atamalo prang'wen, 75 mag jogi ne geno ni dhi bedo kacha ka gintiere kata gin ema ne gin gi shares kanyo mag obila. Weche machalo kamagi ma koro odong' e lwet ji 9 kende. Cleophas Luoch ma koro iwacho ni kaka obila owito milionde mathoth e wechego mag ute. Ute miluongo ni Ruaraka Housing Estate miwacho ni yudo machiegni kod magawa mar Safari Park kuchocho. Koro wacho ni obila kanyo maromo 16,000 omenda gi koro olal kae. Mae wacho ni chenro mane otim kanyo higa mar 1980 kucho ma obila gi iwacho nang'o kane okawi idonjo obila to nichuni nyaka idonje sako. Kane isedonjo e sako to nyaka ne koro pesa ni ng'ad madhi kanyo ma dwe ka dwe ne gigolo siling 600. Koro golo siling 600 giwacho ni ute gi noger gi e lowo mane romo eka chiegni 20 kanyo e ute maromo 32. Koro kane oseger gi wacho ni chak kendo nitie ute be mobi oger kuondgi kanyo ma jogo mantie kanyo wacho ni mago mekgi. Iwacho ni ute gi noger gi kendo jandiko ni kane odhi kanyo nyoro odhi yudo nyaka ka nitiere sigingi moro kanyo moketi manyiso ni ute gi noyaw gi komisona mar obila machon mano onindo higa mar 1997 mane iluongo ni Philip Kilonzo, manyiso ni ute gi noger gi kendo noyaw gi kanyo. Koro gi e kinde gi wacho nang'o? Ute gi noduog manolok nyingi ma koro niluongo ni Ruaraka Housing Estate Limited, ma koro jogo mochung' negi bende olok nyingi. Ma koro wacho nang'o? Sani odong' e lwet ji 9 ma nying gi ok oyang kanyo e. Koro ma koro midhiero mantie kanyo momako obila kaluwore kod project mag ute gi miwacho ni omenda maromo bilion 91.8 koro iwacho ni olal kamano e. Aya, nyokoro mag jwang' some ne ite no mano mar 3 ibed kod ng'eyo. Kaeto bang'e kiyudo thuolo e ite mar 4 ang' iyud thuolo piny kanyo irang ane jatend Cuba mano biro e pacho kae mano wacho ni spokesperson kata jaloso e lo pinyno mano mar sirkand pinyno mar Cuba bende oloso kar ka to olero gino mane giloso kod jatend piny Kenya mane juma mokalo kama ne gintiere kar ka e wi mak mano mak godo lakteche 2 mane wuok e pinyno mar Cuba mano biro pacho ka gi kweth Al-Shabaab. Kendo Al-Shabaab koro yangore ne gidwaro cash pesa aching' maromo milion 150 mondo mi giwegi thuolo. Gin gik mage mosebedo kata ka timore e kindego bende tudruok mag pinje bende medo mana bedo kae ka en gimoro ma irango Nairobi tudore machal nade gi pinje maoko. Mano gimomiyo ite mar 10 gazet mar Daily Nation wacho ka ni Abiy mano jatend pinyno kata Prime Minister e pinyno mar Ethiopia igeno e juma ma wachako ni oyud bed kata kotimo limbe mare e pacho ka. Mano ite mar 10. Ibedo kod ng'eyo kanyo ni en ere kaka odhi bedo kanyo e tudruok makare kind Nairobi kod Addis Ababa e wechegi mag bedo e yo makare. E weche mag somo bende nyakwara Ramogi Jwang' Kerange ang' ibed ane kod ng'eyo ka ni nitiere NGCDF mano omenda monego bed ni ichwalo ne sikunde. Gin gik mage mantiere kar kae? Ang'e ni mathoth nitie ka jood bura loso kendo giwacho ni gini kolewo dhi rocho wechegi mago mag somo. Eric Okeyo Kizito nitiere machinglo mantiere kar kae to malo kanyo ndik ni Nyayo House. Adani mondo mi orange kanyo kichiwo paro mogik. Nyakwara Ramogi Jwang' koyudo thuolo dhi osom gazet mar The Standard ma bende omiye weche mathoth ahinya kaka oting'o nyaka okombe mane Liverpool okuongo ting'o ne Arsenal e thuolo moro malach ahinya. Arsenal pok oting'o okombe machalo kama. Kata kamano ang' akoni gimomiyo Arsenal pok oting'e. Kete kaka uh, Eric Okeyo mana mapiyo. En ang'o timore kar ka? Iwacho ni ne en cleaning mitimo kar ka. Iwacho ng'ato donjo e dhoot ka Katel siero iba oko gi gige duto gidonjo chak giwinyre awinya. Eh, en ang'o mineno ka? Kae to bang'e ang' watiek achiek. Cleophas gima aneno ka inya paro chien kanyo jatenda Rita Kithure Kindiki no owacho nang' idhi luok Nyayo House. Ni idhi luok Nyayo House ma Nyayo House kinde moko nolor kane iwacho ni en kar keth mane weche ne rochre ma weche mag loso passport ne wachre kanyo ma iyudo ka oganda mathoth passports gi nodiwo kanyo. Koro sama ne iluoko Nyayo House no nidhiro gi oko, niywecho nikech ineno kanyo ywech ni kanyo mar atari, iywegi kendo idiro gi nyaka gi drisa to sama idiro gi ka ok gidhi mabor ni buro tuch atucha giluore e bu, e bwo Nyayo House ka kendo giduogo ineno kamoro cha ringo gitemo mako kama gikonyre godo gidonji kendo pod gidonjo adonja. Koro iwacho nang'o? Noluoke to jogi pod duogo aduoga kendo koro gitucho bur moro giduogo gidonjo godo. Koro mana mago rochruok mag passport, weche mag kanyo mag obok mopogore opogore mag piny owacho ma, ma jopiny dwarogi. Koro ni nigolo cartels, nigolo jo black, jo black go duogo, gidonjo gintie iye kanyo. Aya, nyokoro mogi jongi winjo yo makare. Yud thuolo isome gazet mar Daily Nation nikech sa achiel oseromo seche mag Afrika ma Ugwe. Yena mondo walore kae gazet ma kawuono ne wakelo ni kanyo gazet mar Daily Nation ema oyudo thuolo mar rango sani. Kiny ne warang ane gazet mar The Standard bende wabed ane kod ng'eyo ni gin gik mage. Weche ma koni toke ka okombe ma Liverpool oting'o. Arsenal gombe ging'iyo gi FA League cha bende pok gikawo e thuolo moro malach. Wang'ni ginyalo kawe koso? Mago mathoth abiro godo e chenro mar twak ka wanono chal mag weche mag tuke kod duoko mano timore e weekend. Kik idhi mabor na tai, pod adhi medo tai nyika Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango nantiere kae kod Eric Okeyo Kizito, oriti masani.